Koro ndiko jopuonj mago mabende koro puonjo nyithindo matindo mag Ecde orak mano mochwere mong'ere kaka permanent ma kata gibiro tiyo nyaka chieng' gidhi retire ma jopuonj maromo 665 kaka Sophie Sao bende koro leronwa en orakno ma bende jopuonjgo mosetiyo kuom higni maloyo 5 ka bende pok nomigi orakno ma permanent. Chenro noero mane otelne kod gavana ma kaunti noero Ngire Anyang' Nyong'o ne oketo jopuonj duto maromo 665 mawuok e kuonde tiegruok 684 e sub-counties 7 mayudore e kaunti noero e chenro noero mar permanent and pensionable. Kane oloso e kinde nyasi mar chiwo rak ne jopuonjgo eko e boma ma Kisumu, Ngire Nyong'o oyango ni okang' mar keto jopuonjgo eko e chenro makamano en achiel kuom yorego eko mag jiwo jopuonj kendo konyogi e nyayo tijegi. Bende oyango ni chenro mar ndiko jopuonjgo eko otim kaluwore kod chike ma pacho ka matayo weche mag tije, kaachiel kod paro noero mane ogol kod duol mar Governors ma pacho ka tarik 20 dwe mar 12 e higano mokalo. Chenro makama bende keto kaunti ma Kisumu kaka kaunti noero mar 5 ma bende koro ondiko jopuonj mag Ecde e orak ma permanent and pensionable tok kaunti ma Busia, Nyandarua, Nakuru to kod kaunti noero ma Bungoma. Mikai Jadida Atieno en achiel kuom jopuonjgo eko ma bende oyudo konyruok kawuok kuom chenro noero. Wach makama bende osir kod Mikai Caroline Okuta. Kopogore kod chenro noero mar ndiko jopuonj, Ngire Nyong'o olero ni sirikand kaunti noero bende osebedo kachiwo mich mag chiemo to kod gik mamoko ne sikunde duto mag Ecde mayudore e kaunti noero kaachiel kod gero ute mag somo kaka yorno mar neno ni jopuonjre matindo odonjo e skul kendo somo motieko kaluwore kod chik noero mar 100% transition. Ne Lolwe TV, and Sophie Sao. Ago erokamano odiochieng' ma kawuono ne nyasi ma wan go ma Profesa Anyang' Nyong'o olosonwa kawuono, ma kawuono oketowa terms machielo miluongo ni P&P ma en permanent and pensionable. Kendo wagone erokamano nikech osegolowa oreyo kawuono ok wan jopidi to kawuono inyalo luongwa ni jopuonje. Omiyo ago erokamano ne Gavana Nyong'o kuom tich matek mosetiyo. Wasebedo kwatiyo kuom contract kuom higni 7 ma hikwa mar 8 ni ema koro Nyasaye waneno komenyonwa toche mudho kendo koro wayudo tich makare kendo koro wan gi geno kendo ngimawa bende dhi lokore nikech sama kama koro wanyalo dhi e bank kendo wanyalo kawo loans ma koro waonge gi shida moro amora. Adier wan kaka jopuonj osebed ka wan e ground ka tiyudo ka waonge gi value, ji ok odewowa, ing'iyo kaka jopidi. To gima profesa timoni onyiso ni kara wambe wan jopuonj mana kaka jopuonje mamoko. Ka nochakwa to nochak ji gi 10,000. Adier 10,000 ni ne onge gi konyruok e kit ngima ma jopuonje moko bende nodhi mowe tich. Kane ng'iyo ne 10,000 to gipango udi kaka dang' gitimre nade onge. Koro kane Gavana Nyong'o donje telo, omedo ji pesa, didek mar pesa mawacho gi dhogano. Koro odiochieng' ma kawuono ochako ketowa permanent and pensionable kendo jopuonje nigi mor ahinya. Emomiyo ok ma kende motimo. Nyithiwa osebedo kokelo mchele e skunde, nyithindo chiemo, omiyowa textbooks, wan jo Ecde ok nyiew buge. Kisumu County has 685 Ecde centers in which 627 are anchored in primary schools and 57 are stand-alone public Ecde centers. And I know that in my village, Rata, the ACK St. Paul's Church, we have an Ecde classes which are very thriving, apart from the Ecde in the primary school. The CTD centers have a total enrollment of 52,818 children, of whom 26,003 are girls and 26,815 are boys. More or less equal distribution between girls and boys.
Considering the importance of early years education, the county government has undertaken various measures to develop the sector and to ensure the foundational education is deeply entrenched. These include the following. 1, feeding program. Today, this government is handing over the teachers their biggest surprises and gifts of their lifetime ever since they were employed in 2015. As a reward for the good job they have done to our children, my cabinet has decided to put all the 665 ECD teachers across the 7 sub-counties on permanent and pensionable